kendo ada bedo ng'ama chung mbele kakonyogi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kadhi nyime jonyuol mathoth kod jopuonj pod ywago omenda mane gitiyogo ka gimanyo duoko mar penj maduong' mar klas 8 mar higani. Bang' lai manyitiyogo ka imanyo duoko mar penj bedo kod ng'ikruok kuom seche buora. Maeno miyo duol mar NEC oro ote ka kwayo jopiny okaw kinde kapok gioro ote mar manyo duoko. Jo Juma nigi mathoth. Kaluwore kod lendo manogol kod migawo mar somo odiechieng' manyoro ni duoko mar penj ma klas 8 igolo kawuono. Duoko ma bende ne olande kod jatend migawono mar somo Ezekiel Machogu, jonyuol, jopuonj kaachiel kod jopuonjre ne oketo ikruok machon ka girito duoko. Moko ne rito ka chunygi goyo kibikibi, moko bende ne ntiere kod geno mathoth. Sisi kama wazazi tumekuwa na changamoto sana, tumbo joto kila wakati, tumekuwa na kijibaridi. Wengi wametuma mara kadhaa na kulalamikia pengine hela zao. Tatemo index na mondo miayo duoko to kunyalwe ko na ochuna mabibe school. Moko kuom jopuonj omonde sikunde e okinyi mar saa 3 ka gito duoko ka jonyuol kaachiel kod jopuonjre bende ne odiche simbegi mag ong'we yamo ka gimanyo duoko mar penj ka ochakore saa 5 mar okinyi. I have sent for index 1 to 7. I have not received a single result for the learners. Lakini pod warito, wan gi yien wadhi timo, nyithindo wadhi timo maber. Skundi ni wasebedo gi geno kendo kuom yie marwa wang'e ni gidhi timo maber kabisa. Kar saboro mar odiechieng', thoth sikunde mane oriko seoro ote machuok mar manyo duoko ka okalo kuom lai manochiw kod migawo mar somo ne pok oyudo duoko. Thoth jonyuol bende ne ywago omenda mane gitiyo godo ka gimanyo duoko mag nyithindgi. Kwa sasa tumepata matokeo wanafunzi wawili pekee kwa sababu ujumbe fupi tumetuma zote tangu asubuhi ni karibu 300. Lakini zote hazijazalisha matunda. Sitiyo gi siling 250 kaka janyuolo wang'o iya gi maisha mateke Kenya ka siling 250 iore ka wayudo duoko sani godhiambo. Koro kaber to giduoknwa pesawa mane gikawo siling 250 no. Sikunde mathoth ne chalo gunda nikech jopuonj kaachiel kod jopuonjre ok ne ochopo e sikunde ka kata mana ranyisi mar mor kaka ne obedo kinde mokalo bende ne tin e sikunde. Nyaka sani thoth jopuonje pok oyudo duoko margi mar penjo maduong' mar klas 8 nikech thung' mar lai ma iore duoko ka jopuonj mane manyo duoko kao kale mbui bende ywak ni tudruok ok ber. Metubidi tuende mpaka online. Tumeenda kwa internet kuweza kutafuta haya matokeo. Ndio tumepata wanafunzi wawili, mmoja Sharon Ongaga Max 404 na Alvin Momanyi 416. Duolno mar NEC norote ne joma temo manyo duoko kowach ni biro nyisgi sama chenrono biro dok makare. Migawo mar somo bende ne oro ote kanyiso jonyuol ni gitemo loso chenrono mondo giyud duoko mapiyo piyo kaka nyalore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoro Ramogi bang' lipode motenore kod